Jodak e gweng' ma rural Mukuyuni e kar chung' od bura ma Tongaren oum nono gi tim manyo otim gi jokuo moko manyo okwalo dhiang' manigi ich kendo yang'e mogolo nyathine e iye eka ging'ado oko wi dheno ma gilalgo kanyakla kod tiende achiel machien kod tiendene ariyo ma mbele. Wuon dheno ero Martha Nyongesa ma en jadak ma gweng'no onyiso buok mare gi timno ka jodak ma kono medo ywago rochruok mar arita mosebedo kotelne mosebedo ka kelonegi midhiero ka koro giseyo tend obila ma Mukuyuni kuom keto nyawo e tijgi. Laktar moro machiwo yedhe nyaluo nochopo mogoyo wang'e e ringre dheno manodong' kendo golo siem ne jomaundugo mondo mi owuogi e lela ma ka ok kamano to gibiro wito ngimagi. Mwezi ikiendelea kuisha, ng'ombe ilikuwa inataka kuzaa, wametoamo ndama, wameiweka kando katikati ya barabara, wamechinja kichwa, wameenda na kichwa na miguu mbili tu, na wameacha ng'ombe hapo. Niko na uchungu kwa maana mtoto wangu achiwezi, anafanya tu kibarua kibarua, na watu kako na watoto shule. Hii ng'ombe hivi karibuni ingechifungua hata wapelekenge masiwa hapo shuleni, na mtoto anasoma ako grade 9. Sasa wamemwacha tu hivyo hivyo hivyo, sijui nitawaanzia wapi ndio tena niwapatie support nyingine. Na serikali ya Mukuyuni mmelala, muamke chini, mjue ya kwamba kuna mambo yenye yanatendeka huku nje. Mfanye patrol, mtembee kwa heri kila usiku, maana hawa wananchi wote wanawahitaji nyinyi. Si eti asubuhi mkimbia mkisema mliona nani, mliona nani. Ni leo hii nitakana mwanze kazi. Waweze kutusamea, wasiendelee na wizi. Huku watoto wanaibiwa, wengine wanachinjwa wakirushwa kwa miwa. Sasa tumeshangaa na hii kijiji tutakaje na watoto wetu. Raping imekuwa nyingi, wenye wanafuta bangi kwa hii barabara ni wengi. Na sisi watoto wetu wasichana wanaamka mapema wanaenda shule. Watusaidie. Isipokuwa kitu yenye nimeona ni maajabu. Aki mwenye alifanya hiyo ng'ombe hata akikupata wewe hata matumbo kangali kweli hakuna bwana.